pok gimiyowa kata report, pok gikelo kata duoko mar audit margi. To watu waseng'ado kauli ni wadhi mbele. Wakia kata ni 10 point cha nobedo implemented mochopo kanyo. E 10 point ni nitie gik mane owuok e NADCO ma are not constitutionally right. To gine report ni ma asewuoyo e gige bunge. And abro nyisi gin gik moko adek. E 10 point plan wani nitie gimoro ni wadhi keto position mar leader of opposition. Okunyal keto position mar leader of opposition a presidential system of government kaka katiba ma wan go sani. Nekech wan gi 3 branches, executive, parliament to judiciary. Maru mar leader of opposition udhi kete which branch of government? Mago ni kacha, mago illegalities iwuondo wago ni dhi bedo implemented to court dhi go e piny. Nitie moro mar gender 2/3. Giwacho ni mondo wa achieve 2/3 gender, warito ni kose tim yiero koko watimo nomination. Manyiso ni size of parliament mar Kenya ji ok bing'eyo. Ni kakoro mon oko yier moromo kata vijana to wamedo seats ma mondo namba gi koro romo. Manyiso ni wabro bedo gi parliament ma wakia ni ochakre gi kanye to rumo gi kanye. Mano kot ok biyie. Mar adek, NADCO report ni wacho ni wadwaro keto commission mar political parties. Commission e piny masani onge pesa matergo nyithinde grade 10. Pod idwa ket commission jomoko kia 5 ni dhi ket ni dhi ng'iyo weche mag political parties. Kar mondo wabeda beda gi register mantie. Court dhi chungo gino nikech en wastage of public funds. Kata mana chulo jo ng'anyo mano hinyore ng'anyo. Nwakono gini keto that committee machielo is illegal ne gidagi. Sani committee cha court osego piny donge. To joge wamanyo owacho ni gin koro gidhi negotiate coalition agreement ni. To 10 point ni ok gimiwa report ni ochopo kure. Nikech kata compensation cha poko timore. Why do we look satisfied to gika poko tim? Gima deber ka gitimo kade gin jomong'e negotiations ne giwacho niya 10 compensation cha Koto se wacho ni Kenya National Human Rights Commission mowinjore time. Gin kaka jo ODM ne gisekao list gi magi tero ne Kenya National Human Rights Commission. Magi wacho ni magi e joge wa manotho, manotur, manohinyore kama e kaka nwatime ndalo machon. Wan ka Kofi Annan obiro ka gima nakuongo miye en report mar election gi joma nonegi gi pictures mag mochari. Mago gik madene gisetero kuro giwach ni koto se ngado miwauru pesa. Dongo wane ma wache a budget committee to wane mwa gi jo finance iwacho ni wane weg pesa gi bunde morite. Sani de gisedhi gi proposal a supplementary budget michulo go jogo ma de gisetimo calculation. Magi wacho ni jogi wadwano chul pesa maromo kama e proposal wa. Mago onge. Koro 10 point plan cha en kure to mane gima Raila no wacho ni kotimagi we may consider negotiating con